Kamoro moro maintinya Ramogi an gigeno ni riyo kare rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag duol kokalo e Ramogi TV odiochieng' mar 18 dwe mar 4 2023 wan gi mathoth mwaseluoni odiochieng' mangima kotenore gi weche mag siasa mago mag masiche mag apaya mabende koro medore pacho ka kachiel koda weche ma mako ngimani nyako Ramogi. Kamoro moro maintie ber kodwa chakruok nyaka gikone mathoth kokalo e Ramogi TV weche manyien mag duol. Mokwongo waile thuond weche. And it was hit on the side and it flew several meters and landed in a ditch. 5 bodies, unfortunately, were collected. Jopuonjre abich mag sikund nyiri ma Friends Mbihi mayudore Vihiga owito ngimagi bang' matatu mane giidho yudo masira e gweng' ma Delamere, Naivasha. Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process, and particularly not the one proposed in the motion by Kenya Kwanza. Azimio la umoja koro ther ni ok gibiyie chako twak gi piny owacho kaponi twagno itimo mana kokalo e chike mag od bura. Koyaw gate to yudo ka mama otwe gi tol. Jotijgi onego beni kao pesa ogewe maisha mar mamani. Obila ma Kisumu pedho achije moko ariyo ma itudo gi tim mar nego tajiri margi ma jahindi ma jahigni 75. Nyako Ramogi rwakini machiegni mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag duol chakore sani. Man en kidieny mokwongo, wan gi duol kidieny ariyo. Kidieny mar ariyo en twak mabende dhi bedo odhiambo ma kawuono ahinya kotenore gi ng'ur ma jochiw thieth osebedo godo ni nitiere moko kuom counties ma pok ochulo gi osara kendo giwacho ni gibuogo mar dhi e ng'anyo. Magi gin weche madhi luwo ni Nyako Ramogi gie sani. Bang' weche manyien Davji Atela dhi bedo gi twak ka Nyako Ramogi kaka wendowa ka gidhi twak kod Trevor Ombija e duol odhiambo ma kawuono. Davji Atela en jagoro maduong' mar riwruok mar dakteche pacho ka KMPDU kendo odhi wuoyo ahinya kotenore gi weche kata pek ma dakteche osebedo godo kotenore gi weche mag chudo kachiel kod yore mag keto yore gi mag tich bedo makare. Kikete ka ibiro winjo twagno bang' weche manyien gie sani. Jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo. Inyalo oronwa ote machuok e namba 3600 mondo mi niwa pachi kata bane Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Weche gi bende nyalo luwo kai follow Facebook page mara wuon George Bati Dadikul. Machiegni nyinga en George Bati. Jopuonjre abich mag skund nyiri ma Friends Mbihi mayudore Vihiga owito ngimagi masira mar apaya ma otimore e gweng' ma Delamere e apaya ma Nakuru kadhi Nairobi. Jopuonjre mamoko 7 kod derep garino medo yudo thieth e osiptal ma Naivasha level 4. Kaka jafwambo marwa Jael Lieta lero, kwan mag masira mag apaya osebedo ka medore piny marue pacho ka kaluwore kod midhiero no. Kuku mar jotend migepe Nyako Ramogi kata weche mag kuku mag jotend migepe koro ni ogolo chik ne duol mochung' ne weche mag rito ngima apaya kata NTSA mondo mi okaw okang' mager ne joriembo ma ok luw chike mag apaya kendo kelo lal mar ngima jopiny. Safach dok dala tok loro skul en manigi mor kod geno mar chopo riwore kod anyuola kanyakla kod osiepe bang' bedo mabor kodgi kuom jumbe. Kata kamano, geno no ng'adore ne jopuonjre abichgo mag skundi nyiri ma Friends Mbihi tok nyamburko mane giidho yudo masira e gweng' ma Delamere, Naivasha. This vehicle was trying to overtake a long fleet of vehicles near the Delamere part of the road, when unfortunately another lorry was coming from the Nairobi general direction. Matatu matingo jowuoth 11 ne temo kalo lori moro to emotuomore kod lori mane rikuok e nyime. Ne ong'ielore nyading'eny kendo kelo tho mar jopuonjre go kanyo. Joma moko 7 moting'o derep matatu norwako osiptal ma Naivasha bang' yudo hinyruok. It was hit on the side and it flew several meters and landed in a ditch. The scene, 5 bodies, unfortunately,
were collected. These are all students, girls. The remaining, or the survivors, were rushed to Naivasha Sub-County Hospital. Masirani biro tok moro ma odiochieng' manyoro mane ji ang'wen owito ngimagi koting'o japuonjre achiel e gwenge mag Molo. Joma moko 17 bende pod medo yudo thieth tok masirano. Masiragi mag apaya medo kwan jogo mawito ngimagi e apeyni ma pachoka. Moko kuom masira ma osemeny e ute fwambo e wi jumbe 3 mokalo oriko koda mamano mayande otimore. Tarik 30 dwe mar adek, jopuonjre 17 mag mbalariany ma Pwani nowito ngimagi e gwenge ma Naivasha tok basgi mar skul chodo brek kendo tumo matatu kapok ong'ielore oko mar ndara. Tarik 1 mar dweni, masira notimore Nyamira manoweyo ji 4 kowito ngimagi. Tarik 3 e gwenge ma Kerugoya, bas mag skunde 2 notuomore gokinyi moweyo japuonj achiel kowito ngimane kod jopuonjre 8 kod hinyruok. Tarik 4 e boma ma Kisumu, e apaya ma Kisumu Kakamega e kar dak ma Mamboleo, manoweyo jowuoth ka ohinyore, kata kamano onge ng'ama nowito ngimane. Tarik 8 mar dweni, masira notimore okinyi mang'ich tok breg lori chot kendo nego ji 11 gi hinyo mamoko 14 e gwenge ma Migori. E gwenge ma Mwatate tarik 15 dweni, ji 13 nowito ngimagi kanyo tok bas mane giidho bayoyo. Kwan joma owito ngimagi e masira ma wamenyogi gin 46. Kata kamano, luoro nitie ni kwan masiche kod jogo ma owito ngimagi e masiche ma pachoka ng'eny moloyo magi. Duol mar NTSA osebedo ka kwayo jopiny mondo obeda kicha e kinde magine yo. Jopiny kod joriembo bende kwayo riwruok mang'iyo apaya mar Kenha mondo oneni apeyni lach moromo kendo nigi ohinga e bath ndara mageng'o masira. Jai Lieta, Ramogi TV. Ramogi TV watimo mos ne jonyuol kaachiel kod familia mag jopuonjre ma owito ngimagi e masira ma koch mar apaya motimore e alwora ma Delamere na Naivasha e apaya mawuok Nakuru ka dhi Nairobi. Kendo joma oyudo hinyruok bende wakwanegi chang mapiyo mondo Nyasaye okonygi giyud chang. Joma bende riembo matiyo kod apeyni kaachiel kod jowuoth mamoko omedo jiwo ni mondo kaber to waket chike mag apaya otawa kendo kik wabed gi ng'we airi tete. Kama idhiye inyalo mana chopo ka ingima. Nimar ka oponi okitiyo kendo kiluwore gi chike mag apaya to kata mana kama igombo mondo ichope mapiyo no ok inyal chope. Wawere gi mag wadhi nyime. Kuku mar jotend migepe oromo mar lalore e wi yore mag duoko piny pek mar ngima. Jotend migepe wacho ni ranyisi nitie ni chenro ma piny owacho osechako keto sani koro chako nyuolo lemo kendo nengo mwandu koro dok piny. Jatend piny Kenya William Ruto manotelo ne romono oyango ni nengo mar mogo osebedo kalor kendo ma ochopo siling 155 kowuok 230 kuom kilo 2 ka kilo 2 mar oduma. Jatend migao kata jotend migepe onyiso geno ni okenge ma piny owacho keto mar jiwo chenro mag nyuolo chiemo koda mwandu e pachoka dhi konyo piny Kenya e okang' maduong' e fwengo pek mar ngima gi sani. Jotend migepe bende oloso e wi midhiero mar masira mag apaya kendo nyiso duol mar NTSA mondo mi okaw okang' ne joketh chike mag apaya. Chike matayo chenro mag nam bende gi yiere mar siro kanyakla koda jiwo winjruok e kind pinje manitiere Afrika ma ugwe. Riwruok mar Azimio ogolo siem mager mar wuok e twak kod piny owacho poni twak makamano ibiro bagi e bwo chike mag od bura. Azimio wacho ni ok ne giwinjore kod jatend piny Kenya William Ruto e wi weche ma komiti mar 14 dhi twake kendo oseyo Kenya Kwanza kuom biro e twak kod paro ma opondo. Kaka jafumbo marwa Chris Owino leronwa, Azimio onyonore ni komiti no nyaka twag e wi weche 4 madito mane gimiyo piny owacho ma ok wach chuogo IBC kende. E ranyisi machielo ni twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza kuome omoko erot, Azimio onyonore ni twak makamano nyaka timore mana oko mar od bura ma ok ni itaye e bwo chike mag od bura. We remain committed to an extra parliamentary dialogue that is honest, transparent, meaningful, and bipartisan in conception and execution.
Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process, and particularly not the one proposed in the motion by Kenya Kwanza. Kaluwore gi azimio, onge winjruok moro amora mane gichope kod jatend piny William Ruto ewi kit twak ma komiti mar ji 14 dhi twakie. When Honorable Ruto invited us for talks, he did not in his speech capture the entire framework for talks as had been agreed upon with the emissaries he sent to us. Ewi mano, azimio oumuye piny ni komitino nyaka gombaka ewi weche 4 madito mane gimiyo piny owacho mar Kenya Kwanza. The dialogue must be about all the 4 issues, namely the cost of unga, fuel and electricity, forensic audit of the servers, bipartisan reconstitution of the IEBC, and respect for multi-party democracy. Mabiro bang' jatend piny kod riwruok mar Kenya Kwanza ka ochung' motegno ni twak e kindgi kod azimio dhi mana bedo ewi chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC. Kata odoko ni azimio osegwelo jaod bura mar Arieda Otiende Amolo kaka jakom komiti madhi tayo twak, Kenya Kwanza pod ok ochwalo nying margi, gino ma azimio neno kaka yo mar digo chakruok mar twak. Any reasonable observer of the happenings in the last few weeks will agree with us that Kenya Kwanza has no intention whatsoever of holding any dialogue at all, let alone one that is honest, transparent, and bipartisan. Azimio bende osingo mar dhi nyime kod ng'anyo margi tok nyasi mag Ramadhan. E kinde ma kweth mar Kenya Kwanza kod azimio dhi nyime kod kawo chung' motegno ewi weche ma onego gigoye mbaka, penjo maduong' en ni to bende gidhi chopo e winjruok, to bende twak makamano dhi nyago olemo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mani wechego mag twak ni kweth mar Kenya Kwanza opedha yanga paro mar tayo twak kindgi kod riwruok mar azimio e od bura mamalo. Ka oloso e kindeno jatend kweth mathoth e od burano Kimani Ichung'wa ogoyo bade piny kendo yie kod dwaro mar azimio mar timo twak mawiye kaka yo mar chopo e winjruok ewi weche ma onego mi pek kod kit twak magibiro bago. Mabiro bang' azimio kwedo motegno chung' mar Kenya Kwanza ni twak e kindgi kod azimio dhi mana loso ewi wach achiel kende ma en gwelo commissioners mag IEBC. Korka kore jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi onyiso od bura ni azimio ikore mar donjo e twak kod Kenya Kwanza poni en twak ma uyanga ma ok twak ma ibiro tayo kod chike mag od bura kende. Consequently, the speakers of the Houses of Parliament request the leaders of the majority and minority coalitions in the Houses to consult and present to the speakers a harmonized version of the proposed motion for placement before the Houses of Parliament at the earliest available opportunity. This shall set the stage for the commencement of the bipartisan engagements in Parliament. Because, Honorable Speaker, the only thing that we have that we must value in this country is the peace and tranquility we enjoy. So long as the Kenya Kwanza coalition demonstrates utmost good faith, demonstrates political will, and comes forward with open hands and open hearts, we are going to engage. But any slightest indication of lack of good faith or lack of goodwill, we shall go back to the people. Jatend piny Kenya William Ruto medo kwayo gai mar azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo were kod ng'anyo kendo chiw thuolo ne komiti matayo twak e kind piny owacho kod azimio kaka yo mar kelo kwe piny Kenya. Ruto koni ng'anyo osekelo lal mar ngima kod mwandu koluwo ni piny owacho mare oikore mar tiyo kod jotelo duto ma ok odewo duond buche ma giwuokie kendo ni ting' maduong' ma gin go en neno ni Kenya obedo kod kwe gi dongruok. E kinde ni makoro oganda jo Kenya ochiko itgi ka girito winjo kaka twak mar keto winjruok e kind piny owacho kod azimio biro bedo, jatend piny William Ruto wuok apiaya kendo lero ni ene mano kwayo gai mar azimio Raila Odinga mondo were gi ng'anyo. Na kama rais niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu,
damu inamwagika. Nimeona tena wanalalamika, wanasema mbona Ruto ameita Raila my brother? Wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga. Tuwache maandamano. Koloso e kinde nyasi mar jo-Islam ong'ere kaka iftar manyobagi e par jot mar jatend piny Nairobi kendo yuore kod jodito mag piny owacho kod jo-Islam. Ruto koni kaponi bedo machiegni gi Raila kendo luonge ni owadgi ema nyalo kelo kwe. Oikore mar timo mano nyadipar. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike, mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother. Ewi twak mar manyo winjruok e kind piny owacho kod Azimio ma ichano ta kod komiti mowal, jatend piny okwayo jo Azimio mondo chiw thuolo makare ne komiti no. Tumechakua kamati vile tulikubaliana, wamechagua watu yao, tumechagua watu wetu. Let us give this committee a chance, waongee hiyo mambo yote iko huko ndani, alafu tutapata suluhu ya hayo maneno. Jaod bura ma Eldas Adan Keinan ma bende nachiel kuom jokanyo mag komiti mabiro twak e lo piny owacho osingo ni giikore maneno ni twak onyuolo ratiro ne jo-Kenya ka jatend migawo mar jolweny Aden Duale to kwayo jo-Azimio mondo were gi dhiro donjo e piny owacho kendo gitim tijgi mar keto piny owacho tesre. Kazi yetu ni kuangalia haki, na katika bunge mimi ndio mzee, sio mzee kwa umri lakini kwa maarifa na ile muda ile tunataka kila mtu apate haki yake. Kwa hivyo nashukuru ile fursa, tutaangalia haki ya Kenya. The culture is every time you lose fairly and squarely, you say you must share power. Then in the end, the whole essence and importance of election will lose meaning. Why do people go to elections? One, to get power. And if you don't get power, you become the opposition. Kata obedo ni twak ma ichano e kind piny owacho kod Azimio medo nyuolo paro mopogore opogore, geno mar jopiny en ni jotelo mowal biro keto dwaro mar jo-Kenya mokwongo ne dwach jotelo kod mago mag duond buche mag siasa. George Bati, Ramogi TV. Pawere gi mag weche mag twak kaachiel kod siasa ma idwano nyuol winjruok e kind piny owacho kaachiel kod riwruok mar Azimio la Umoja koro wadonje motende gi weche mag thieth. Riwruok mar jochiw thieth e pacho ka olando ni gichano rocho chenro mag thieth e counties mopogore opogore kaluwore gi deko mar osara kaachiel kod wach ni tend counties moko oserem chopo moko kuom winjruok ma yandi ne gisetimo. Ma timore ka duol mar governors to kwayo tend jochiw thieth mondo miyo bag twak gi governors magi mar geng'o midhiero ma nyalo juko jotuo kaponi lakteche obago ng'anyo. And today we are advising the healthcare workers in those particular counties that they do referrals and they discharge those patients to other nearby counties that have paid healthcare workers. We are the only profession in this country that has been neglected. We are the only ones who fight and cry for salaries. Look at the police. You never hear police have not been paid. Wadhi nyime report mar report ma otim gi riwruok mar marango chenro mag ochumi kata Institute of Economic Affairs opedho moko kuom fuok e chenro mar kodesa masinde mag thieth makoro omono chenro no chopo kare kendo nyaka gi sani gidwaro ni mondo tim okenge maneno ni duoko mabero biro kaluwore gi masinde go. Kani uloso e kinde yango lipodno coordinator mar IEA John Mutua owacho ni masinde mathoth pod ok ti godo e moko kuom ute mag thieth kaluwore ni onge jolony manyalo tiyo kodgi kata obedo ni ute mag thieth to ni kod dwaro mar ketogi e tich. Simfros Okinda noluwo matut kendo kolonwa wachni. Riwruok mar Institute of Economic Affairs koro dwaro mondo piny owacho okwongo tim nonro matut kendo dinrode duto moseneno e chenro mar kodesa masinde mag thieth higni 7 nyaka ne chake kapok ochako nuoye kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Institute of Economic Affairs wacho ni kata obedo ni chenro mar kodesa masinde ni osekelo lokruok e rang'iny mar thieth michiwe ute thieth mantiere counties, nitiere ng'ikruok mathoth ma bende oseneno e chenro no. As much as yes, the Ministry of Health and there are reports to show that yes, some assessment was done and needs assessment. But for instance, why do we have cases where there's
where there are duplications. So you find a county like Laikipia receiving a certain set of equipment that they already had, equipment that they do not need. So it is an indicator that this assessment was not consultatively done or it was not comprehensive. Kotelegi kod coordinator margi John Mutua mudho kwako chenro duto manolum e winjruok e kin migawo mar thieth kod jochiw masinde mag thieth ka onge ranyisi moro amora manyalo lero kata kaka omenda notiyo. There are obviously certain audit queries that were raised by the Office of the Auditor General. For instance, procurement irregularities, cases where expenditure was not supported by document, and so on. There are also questions around the variation in the payments and so on. Mutua bende wacho ni tiere masinde moko makanyaka sani pok nochako tich kendo modho buru e ute thieth moko e pachoka kaluwore ni counties moko onge kod mwandu manyalo siro masindego. There was a lack of supporting infrastructure, particularly power and in some cases space for the ICU machines, HDU machines and theatre. Remember Kajiado, the officer who was to operate the Reno machine was then being trained. Governor Mathara Kanithi Mudhomi Njuki mabende tayo komiti mar thieth e riwruok mar governors opuo chenro mar kodesa masinde mag thieth konyiso dwaro mondo nuo kendo kuom thuolo mar higni 3. That has reduced rural urban migration in the space of health, because equipment that used to be found only in Kenyatta National Hospital and Moi Teaching and Referral Hospital are now found in the farthest part of this country. E winjruok mane ogo kogno higa mar 2015 e kind migawo mar thieth kod kembe ma uso masinde mag thieth, kembe go nomi tich mar kodesa masinde kaka mago mag lab, mago mitiyo godo e thiedho jotuo mohewore, masinde mag bero e kind mamoko ne counties duto 47 e thuolo mar higni 7 kod thuolo mar nuoye kuom higni 3. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Weche manyien gin mag duol odhiambo ma kawuono, kendo wamedo luomoni mago matimore gi kuku gi duto mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore e piny Kenya nyako Ramogi gi pinje mamoko. Erokamano ahinya. Anoka Bishop Kotoko Uri Nyasago Redegmo wacho ni koni piny ohudhira. Erokamano ahinya. Min pilot mar Ndhewa wacho ni amosi gi mor ahinya, amor gi Ramogi TV gin kod Faith. Accounts ma CDF Mandhewa gi macho 4 amor kod ukelonwa weche matimore Kenya kae wang'sa kendo manimba ahinya. Uma Boniface Ramogi, aneno Ramogi kantiere Suba to awuoro kaka accident medore pacho ka e apeyni magwa. Erokamano ahinya. Ramogi TV chono maler seme kor wenje Nyasaye mondo ochung' kod familia mag jopuonjre mowito ngimagi e masira mar ndara. Mano Bishop David Mbaye wacho kamano. Erokamano ahinya. Aneno Ramogi maler ahinya kantiere sub county Mandhewa e gweng' Kanyadoto, Ramogi Manyadoto. Weche mag twak matek modhiero wang'a mana nono maniluongo ni Opolo Denish. Yiena mondo ayienge gi kanyo nyako Ramogi wadhi ane yweyo, to ka waduogo pod wan gi mathoth ka wadhi nyime gi weche manyien kapok wadonje twak mar duol. Kik idhi mabor. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Anadwaro yiena narom gi nyathina mabani kendo. Nyasachero kamano anayudo nyathina kendo. Bani nyathina. Ang'o marach koda? Ang'o
momiyo pia wang'a chwer matek kamae. Onego bed ni an atayo dhakoni. Bani, inok ni paraga kata matin. Ino wang' koda ahinya. Ma wiya wil koda kuom higni 15 te. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi kaka nasengo ni ka odugo to pod wan gi mathoth obila e kaunti ma Kisumu timo pedha ne jotich ariyo magina achije nek mar miyo moro majiegni 75 ma en jaindi ma odak Kisumu. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, obila pedho achijego mayangore ni osetiyo ne miyono kuom thuolo malach. Yangore ni jotije adekgo oriwo chwo ariyo mosetiyo ne miyono kuom higni 20 kod machielo mosetiyo ne higni 8. To kod miyo achiel mosetiyo ne miyo monegino kuom dweche 4. Kalure gi joneno, nek makochno notimore e kinde machiel kuom jotijego nowuok dhi e chiro to koduogo to romo gi masirano, kendo e kindego jowadgi ariyo madhako kod dichwo noseringo. Soja makanyo openjo ni tang'o madhi mbele, to kono wani gimotimore oore dhi omalot e center, to koduogo to yudo ka geto go kiful. Koyudo ka geto go kiful to oluongo soja majirani kama majirande, to penjo ni kinene joma oweye kanyo matiyo kanyo, to oduoke ni ok oneno gi, to soja cha kono soja no idh malo ong'ine gorofa e dala ma koja cha ka dine ng'a joga ka wuotho piny. Onyisa na idh malo gorofa mondo adhi ang'ine ka joge ni nitiere. Onyisa ni ka duoga kone ni jogo onge. Alafu koyaw gate to yudo ka mama otwe gi tol. Aringa confirm kwa chung mwayudo kwa twe. Kwa duogo ago sime ne GRS mondo expond simba mobiro gi sani. Lakini motimre kawuono ok ber. Daher ni polis mashughulika gi kesni oman jogi mondo tergi oket ranyisi kuom joma dipar kendo matimo kamae. Koyango wachno, jalup OCPD ma Central, Jackton Mango, owacho ni gin joma ong'ere kendo apedha mar ndhiyogi dhi nyime. Jomonege gin jomong'e nikech ng'ata achiel osetiyo kanyo kuom higni 8 madichwo. Ng'ama chielo ma mama osetiyo kanyo kuom dweche 4. To kata mana watchman ni be osetiyo kanyo kuom higni 20. Nokao kindego mar kwayo joma ondik mondo olu yore chik e kinde ma gin gi gwandruok gi joma ondikogi, kendo singo ni achije ariyogo ibiro ndhi kendo kawo negi okang' mar chik. Nitiere leads, nitiere gik manyiso wa kuonde ma gintie waluwo ma watiyogago mondo wafweny kuma entie. Giko ne wabro yudogi. Okwayo jotije mondiki mondo kik kaw chik e lwetgi e kinde ma gin gi gwandruok moro amora gi joma ondikogi. Jok mondiki matiyo ne ji gibed ni kaponono gin gi wach moro to konego gichop kama koro gikawe ngima ng'ato, kendo mama ma hike ng'eny ma jahigni 75. Ma biro e kinde ma jopiny osebedo gi ywak e wi rochruok mar arita e moko kuom gwenge ma Kisumu. Obila koro chuno mondo mi omed jiwo patrol kata cherruok margi mar ndhiyo jomahundu ma osebedo kanego jopiny. Arita kwe ma Kisumu no miyo sani watiyo ma ok wanindi. Kata wan joma jotelo, Kisumu ka oting'o jotelo kochakre Regional Police Commander, County Police Commander, jotelo te mag police gi jotelo te mag sirkal odak e Kisumu town ka. Koro en gimoro mochunowa kaka security ni wawuog oko. Obila oseyo nek makochno kendo singo mar medo timo apedha okinyi gi otieno mar neno ni weche arita kwe oridi e boma ma Kisumu mangima. Okwa oganda mondo bed machiegni gi obila mondo ochiw maling'ling minyalo tiyo go e geng'o masiche kaka magi. James Okoth, Ramogi TV.
Wadonjo weche mag ohala kama migawo mar omenda koro chako ayanga okenge mag medo gowi ma piny Kenya nyalo kawo. Migawono koro choko pach oganda ewi chenrono mabiro yawo ne piny owacho thuolo mar medo holo. Edwin Okoth miyowa ler ewi wachno. Bang' puodho paro mar kawo hola moingo siling trilion 10 machiko yie kuku mar 10 migepe, migawo mar omenda koro keto paro makamana yange e nyim oganda. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u koro gwelo oganda mondo gol paro ewi chenro mar medo gowi ma Kenya nyalo kawo. E milome mano kete mbui mar bad migawono, Ndung'u wacho ni parono biro loko pend chik matayo hola ma Kenya nyalo kawo mondo bed ma ok okalo 55% mar mwandu ma Kenya loso. Ma biro kaluwore kod pek mar nok mar omenda mokwako piny owacho, ma bende sani odong' kod fuok maromo siling bilion 720 e bajedi komenda marumo dwe mar 6 higani. Ma tiende ni kata kawo mana hola te machiko yie mar siling trilion 10, bajet pod ni kod fuok mar siling bilion 133. E chenro ma ogol kod bad migawo mar omenda, gwenge moko osechak choke pach jopiny ewi wachno, kendo tich ariyo tarik 18 jodak ma Mombasa, Murang'a, Nyeri, Kwale, Taita ne kawo pachgi. Tich ang'wen jumani, migawo mar omenda dhi nyime kod kawo pach jodak ma Nairobi, Kajiado kod Kiambu ewi paro mar medo hola ma piny owacho nyalo kawo. Migawo mar omenda bende chano kawo pach jodak ma Nyamira, Homa Bay kod Migori e boma ma Kisii tich adek tarik 26 juma manyien. Jodak ma Vihiga, Siaya kod Kisumu bende biro chiwo pachgi ewi lokruok e chik mar kawo hola tich ariyo juma manyien e boma ma Kisumu. Gibiro dhi to gikawo pesa ni gidwa timogo kata project moro. Ka gibiro to gin giwegi gigi ema gidog gichako giso pesa gi ofukogi, to gidhi gikawo chako project to giwe nus. Kaluwore gi sirikal manodhi sirikal manodhi ma last year, ne gi complain ni nodhi olo pesa mang'eny, to kane gibiro to onge gima ne gitimo godo. Gikawo gipogre giwacho ni jogi nodhi ywego. Koro gin be ka gidhi giolo pesa ni dhi inyo japiny, to ngima bende tek. Ngima sani tek kabisa. Ka gikawo omenda moro dhi medo piny mondo bed matek ahinya. Koro nokwayo sirikal mondo at least ong'i other ways maginya yudo maginya kawo go pesa moko kata tuzo usuru. Sani gimedo usuru ni malo kabisa. Lokruok e chikno biro miyo Kenya thuolo mar kawo hola kata moingo 55% mag mwandu ma Kenya loso kata GDP. Jatend migawo mar omenda ibiro yiene timo kamano ka olero ne od bura gimomiyo kawo hola mang'eny kamano, to kod okenge ma oketo ma duoko gopego piny. Kata kapod chenro mar kawo pach oganda ewi medo hola dhi nyime, piny owacho osechako manyo kembe mabiro konyo Kenya kawo hola kowuok e pinje maoko kata Eurobond. Kamano en okang' ma igetogo chulo gowi mar siling bilion 280 mar Eurobond manokawo higni 10 mokalo. Piny owacho ma itayo kod duond buch Kenya Kwanza osebet ka seyo okang' mar kawo hola, achiel kuom singo mane gigolo ne jopiny kane gisero ombulu. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madew fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers.